e pap kendo mbelo welo joma ng'eny nyalo hero gombo loso kode. Ere kaka koro oganda nyaka koro pog jamiriambo gi ng'ama wacho adiere e kinde milombo oganda luo e kinde kaka koro ji yiero mag 2027 e dakika achiel. Aparo ni mokwongo jaluo gi sani nitiere weche mang'o nyaka wayiere mokwongo. Kako nagi be wan gadieri ni waikore gol achiel kuomwa mondo dhi olar kom mar ker. Kako nagi ka ok waikore mane penjo monego wakwong waduoki. Ere jagono ma ka wariwore go gi sani to wanyalo dhi go atua mambele e yor dongruok. Kapod waikore mondo mi kiny wabed ni wan gi nyalo mar bende laro kom mane migosi Raila Amolo Odinga ne dwaro. Mar ariyo, wan kako nagi ere kaka dwa penjre mwagore puksen ni to wan pacho waka ang'o mamiyo jowa thoro bal. Be wanyalo timo yiero wa mondo wayier jotelo ma jopiny dwaro. Be wanyalo penjo jogo mwayiero mondo tine jopiny. Kik ibed ni iyiero jatelo to kose dhi kacha to koni an adhi tiyo tij baba. Owach ni gimo dwa timo. Baba ero koro onge. Idwa telo ne jopiny e yo mane. Tendi chal nade. Bede accountable nikech wasebedo gi devolution igni makoro dhi mang'eny. Pesa mosechopo e county ke county thoth e counties wagi. Accountability for public resources rach ahinya e thur luo. Kidhi assembly ma en oversight nitiere ng'ikruok marach kabisa. Omiyo nyaka wago puksen jotelo mwadhi yiero an nyaka ging'e tijgi kaka jotelo. Wan gi thuolo mar yiero jotelo makare kik wakaw thuolo ni kendo wachak wawiti ni wayiero jotelo nikech ng'ato wacho no dhi kedo gi baba. Baba e sani onge dhi ked ne jopiny mane kidhi moro baba kamoro amora nitie nikech notiyo tij konyo jopiny. Erokamano nya